Aparo ni nyaka wakwong wang'e ni to ang'o manokelo ng'anyo. Gima nokelo ng'anyo ni hie ne en ni paro mar chiko omenda ma higa mokalo. Ne biro gi paro moko mane dhi keto ngima ja Kenya kama tek. Nikech kani ng'iyo ni wacho ni nitiere kit osuru moko mani dhi keti madhi miyo gigo ma ji tiyo godo pile ka pile, gik miluongo ni basic needs, ne bechgi dhi lokore marachie mokalo. To mano ne timore sama ja Kenya bende ne yudo pek, nikech nyaka ne wachak bedo gi Covid. Ochumi mar Kenya pok obedo maber, nikech kane Covid obiro to gik mang'eny no ochung'. Yore mag yuto mag ji mang'eny no ochung'. Pinje mang'eny mane thoro konyo piny Kenya e juso ochumi marwa bende nokoni oyo gini tek ne ji te, ubende temie uru kaka unyalo kiun. Ma ne keto sirikal kama tek, nikech sirikal tije ne iriembo gi gik moko ariyo. En osuru michoko kuom japiny, to gi pesa mawuok kuom pinje maoko kata migepe maok mag piny owacho, mondo jole budget na ni mondo kotim ang'o odhi maber. To ka gigi te chalo ka gima no oduono, to koro japiny ema nyaka sirikal ne duogire. Tema ne jo Kenya koni oyo. Wan jogo ahinya to ma nigi musara. Musachwane usetite makoro dong' ni chalo ka gima watiyo na sirikal, to monego bende sirikal kawo kaka osuru ema koro duogonwa, nikech oyoke makamo chope. Kata mna sup mimadho ni tieko tich didwa dhi godhiambo ni koro idhi madho sup ni ok inyalo. Imiwacho ni payslip ni odi ma giminyalo time, gimiluongo ni disposable income, pesa ma balang' betie godo iwuotho godo icherori godo itime godo gigi moko nok nyal yudore. To kendo koro gigo mwadwa dhi nyiewo, obed chak, obed mkati, obed ang'o, bende pod koro idwa dhi go wiye mondo ang'o osuru chako yudre. Japiny nokoni oyo ok timre. Mano ema nokelo ng'anyo. To bende nokelo ng'anyo nikech joma ne nitie ofis piny owacho to gi nange to gi wabunge bende ne thoro thiano wach ahinya. Nikech japiny konegi ni kong'iyo proposal karibu 22,000 mane budget committee owacho ni koro finance bill nika miwau proposals mondo wang'e, kata chiel mano bedo considered ne onge. To no ternegi proposals mahinga 20,000 gi jopiny, kembe mag ji giwegi, ji associations mang'eny, ISPAC, obed engineers board, no oro kako ni oyo kuma Kenya nitie ni tek. We kuru medo suruge magi duto od bura no otamore mokone ne gi ng'ong'o ne jopiny. Emomiyo kanochopo chieng' manikalo gini, to gibeta od bura kanyo, to bang' dakika 30 to gini gisekalo. Mane mamiyo koro rowere mane nitiere oko ka gi ng'anyo wacho ni koro od bura ni nyaka wadonji. To higa chiel nyaka ne gini timore, mana kaka jowadu osewacho. Adira makende en ni nitie gigo mang'eny mane William Ruto wacho ni gibro timo kendo gibro loko mapok otim. To inyalo yudo ni pok otimgi nikech either en weche mag chik or nikech en siasa. Mabeyo moko bende osetim. Nikech king'iyo finance bill ma 2024-2025 maduto iluongo ni finance bill 2024 bende ne nitiere moko matindo mane beyo. Tigeni kane jatend piny oneno ka koro jopiny owuok oko kilo chamuko ni oyan bende ago bada piny gini atimo nade akiro oko, nitie moko mabeyo mane bang'e to od bura duogo kale ka koro sirikal noselosi mar Manywanda kuse broad based Manywanda donjo kode sirikal makore lach. To nitie moko makoro John Mbadi FCPA noduogo kelo e od bura.